weche manyien ma wuok e pacho kae. Nyinga en James Opondo. Romo mar alamo ne piny Kenya obagi kawuono e lap Manyayo e boma ma Nairobi. Nyasino mar alama ma ota kod jodolo kendo oyuorie gi jatend piny William Ruto en mar kwayo Nyasaye mondo ores piny Kenya kalore kod midhiero ma sani kelo pek ne jopiny koting'o oro kod ngaji. Wadhi achiel kachiel nyaka e alap Manyayo National Stadium. Mbona hamukumbuki maneno ya Nehemia? Ukisoma Nehemia 4 kuanzia mstari wa kwanza hapo, kulikuwa na watu wajeuri kama hawa, watu wa nia mbaya, watu wa madharau. Wakati Nehemia alikuwa anajaribu kujenga kuta, kuna jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama Yeriko ilijengwa? Haikujengwa. Si ilijengwa? So wachana na Sanballat na Tobias, wajishughulishe na ile wanashughulisha. Kenya itaenda mbele na mapenzi ya Mungu itatendeka katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency. Tumpigie makofi tafadhali. What a great nation this is. Your Excellency, as we come to the end of our prayer session, I would like to invite Bishop Tumising to just come and close with a word of prayer. Karibu. Shall we pray? Our Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ, we are so grateful and so thankful that you have been with us from the beginning of this prayer meeting up to this time. We are giving you the glory and honor for what you have experienced, from what you have heard, and all that we've been able to see in this place. We want to thank you specifically and especially for our president, and indeed the deputy and their spouses. We thank you for the way that they have humbled themselves to come for this prayer meeting. We pray, Lord Jesus Christ, that you will give them the wisdom you gave Solomon, that you give them the strength that was upon Samson, that you give them the spirit of meekness that was upon Moses. May you give them the spirit of humility that was upon David. As they continue to lead this country, Lord, I pray that you will give them wisdom, as Solomon said, give me wisdom that I may know how to lead your people. Thank you so much for them. We pray that you bless them in a special way. Give them long life and give them healthy lives. As they continue to lead us, may you continue to bless them all the days of their lives. We want to thank you for all of us who have attended this meeting. Lord, we pray that you will take us safely to our respective places. Thank you for hearing and answering my prayer, because I pray believing in Jesus' holy name. And everybody say, Amen. And before we depart here, Nya kwa mgojuang mano alama mane ubagi elapa Manyayo National Stadium ka wadhi mbele kod weche mayude ka kod kacha en jopiny county ma Kisumu koro nigi paro mopogore kaluwore gi yepo mar od bura ma county no bang' ka jood bura nodhi e yweyo chakre dwe mar 12 higa mokalo. Giwacho ni gin kod geno ni jood bura dhi duogo gi siso mar tiyo negi e yo makare tielo mar ariyo kendo kalo chike mabiro chwalo konyruok kod dongruok ne jopiny. Moko kuom jood bura e county no to kwayo kanyakla mar jotelo e od bura no e weche mag loso chike mabiro chwalo dongruok e gwenge kaluwore gi chik kod dwaro mar loch gwenge. Magombo ni gikal sana Kisumu ka insecurity rach. Onego bed ni ging'iyo wach insecurity to mano ikelo gi nok mar tije. Wan kaka vijende waonge tije ahinya. Kasto kar sports kaka Kisumu sports okane ka ging'iyo wach ne ahinya. Onego bed ni minister mar sport biro ng'iyo wach sports e ground koni. Government onego ng'i wach talent, onego ng'i kaka nya provide kata small jobs, kata ka planting trees no.
ibiro tika youth community, they plant trees, then at the end of the week, at the end of the day, ginya yudo gimo ma ginya konyrego. Wadoke tielo mar ariyo wadoke sani mar yalo bura makoro wadhi yalo go budget, main budget, wadhi yalo go supplementary, kendo wadhi ng'iyo ni tang'o kaka wan jochwal chik ang'o momiyo wadhi timo ne jothurwa mondo jome yud konyruok mathoth kaka dwarore. Wan kaka jo Kisumu County Assembly kata achiel kuom onge mosebalo kendo miya kawo thuolo mondo agone leadership mar assembly kotel gi speaker marwa Honorable Ejaka Elisha Laro, leadership te kuom ng'iyo joma wane pod ni oko ma gikelo ji obedo tim achiel. Amora ahinya kendo ageno na assembly, second assembly mwadhi bedeni, second sitting mwadhieni. Waduto te Ka wadhi mbele kaunti no Siaya, wayudo ni jopur ma Siaya koro nigi geno mar puro puothegi e wang' sa to kaka tend kaunti no yango tingni abiriyo. Mae koro julo kwan mar tingni nyaka 17 ma koro nyalo puro eka 125 e kinde mag pur. Kane oloso e log tich ma Siaya County, Governor James Orengo olero ni ma en achiel kuom okenge mag nyayo pur kendo bero keyo e kaunti no. Tingni abiriyo mane oyangi kawuono omwenyo omenda maromo $31 Orengo medo ni singo ne gibiro chopo lek mar tero tinga e gweng' ka gweng'. Gi sani yot mondo wabiro bedo no sub county ka sub county constituency moro ka moro nyalo bedo tingni ariyo. To mano pod ok oromo, omiyo wagombo ni wachak wayud kendo tingni moko 30 kaka gavana wacho mondo waket pur malach. To kwa seketo pur mobedo malach, kwa pur odwa mang'eny ahinya to biro tamo kama watere. Kora kwa gavana nwa ketane factory ma nyalo loso dumani kendo walos mogo ma nyalo package kiwan to wauso. We think that it is right for us to encourage our people to take agriculture seriously, because it will enable the county to transition from a subsistence economy to a modern economy, using agriculture as a pathway towards this modernization. With the entire expanse of the land in Siaya, if we do farming the usual manual way, whether it is labor intensive, then Siaya will not transform. We are in the process of trying to acquire another 20 tractors through the same suppliers in time for this plowing season. Boda matayo omenda maragut CDF e pacho ka dwaro mondo jood bura otema matek kendo ogur CDF e katiba mar Kenya. Neno ni guluno okowit oko kaka paro osebedo chien kacha mondo mano otimre. Boda no dwaro ni kawuono jood bura dok e bunge mar bang' yweyo mar dweche 2 mano en achiel kuom twak ma onego giketie mahino. Director mar board no George Ole Meshuko wacho ni CDF osekelo lokruok e yor dongruok e konde duto mag Kenya kendo ok nyal wite oko. Ne giloso e seche mane gidhi nyime kod limo chenro mag dongruok e kar chung' od bura Maseme. Twashukuru Rais William Ruto kwa sababu kama hangesimama kidete CDF ingekuwa saizi inaendelea kudorora, na hivyo amepeana kwa sababu ya hiyo kidogo nafsi ambapo tunaendelea sasa hivi. Nataka kuambia tu wakubwa wetu, manake wakubwa wetu ni bunge la kitaifa la Kenya, ya kwamba wahakikishe wakifungua bunge wawekelee CDF ikuwe ndani ya katiba, ndio so that we entrench the NGCDF into the constitution to prevent any further threats of extinction, because we have been faced with very serious challenges of law, and which our National Assembly is able and will do it. Nyocha winjo kanitie koko Mombasa nine wadwaro CDF. Jotelo gi koro setiyo maber ma pesa osekel ma si wach basari onego wake oyudi 48,000 to gisani gisekelo no 29,000 kuom 29,000 no manyo osegol nyoro gimidhi golo kawuono not 1,000,000 en 1,48,000 gisekelo 1,29,000 kuom 1,29,000 mane gisekelo go 1,27,000 nyosegol kendo igolo sani. Onge pesa moro mar sirkal makogol 1,29,000
to million 27 donje tich ma jopiny neno gi lwetgi. Ma million 2 kende ema koro tiyo kuom chano gigi. Mane momiyo wamor kod CDF. Ka wadhi kaunti ma Kisumu wayudo ni obila mag apaya e kaunti ma Kisumu dhi nyime kod pedha mager mag weg nyamburko madhi ataro kod chike mag apaya ahinya to geche ma ok opuodhi. Oseywa kendo okan e tesendo obila ma Kondele bang' yudogi kod ketho ma opogore. Tend obila mar apaya wacho ni moko kuom geche muono nyaka okumba mabandia, gino maketo ngima jowuoth kama rach ahinya. To ka garigo bende oyudi koyudo masira yudo gigo ma nyalo konyo oganda. Ka gi dhi mbele giwacho ni apedha gitimo kanyakla kod duol mar NTSA kendo geche ma odhi ataro kod chik checking on vehicles which have no inspection, vehicles without valid road license, vehicles which have no speed governors, others with worn out tires and unmaintained parts. So we want to ensure that our roads are safe. And by this, we will at least make sure that we reach the standards we wish to achieve. Today we have netted about 10 cars which have various contradictions of the traffic law. We have actually confirmed that some vehicles have forged insurance policies, and this is a risk to the passengers because when the vehicle is not covered, if anything happens, there is nowhere to seek redress. So we are taking out on all these things, and we will ensure that we have safe roads as much as we want. Masira mar mach nomuocho apoya nono e alwora mar chiro ma Obonga Papa Mbuta e kaunti ma Kisumu. Kata kamano kuom hawi maber majno ne ok oketho mwandu moro amora kopogore kod siro mag sitima. Kaluwore kod jodak kod johala ma Obonga, majno ne omuoch bang' ka stima ochwado winjo tenga mane opiyo e wach sitima. Gino mane omiyo okere molwar piny. Lwar mar waya nomiyo mach omuoch ka bende no kelo midhiro machalo kama. Tengo idho wi stima, then odhi omuoch, komuoch to flames odhi piny mag stima go. Then omako lum, kaka ing'e ni drought nitie, then mane mokelo mach ma koro timre kae. Wapo ka otengo wuok e wi waya mo biro gi mach, mo konyo jogi simo mach, but ne gibiro pi matin, mane biro nok nyaromo. Mo keto morumo moro biro machielo but space ne manyalo kadhogo. Wakwayo jo Kenya Power gimotimre kawuono kik chak timre kendo. Osebedo ga kotimore. Waya riwore to stima muoch. Koro kwang'e gimomiyo stima no muoch kamano. Koro ging'inwa nang'o makelo muoch mar stima no. Kata ka ginyalo losonwa weyni go bed gi malo nikech kanye mwaloke to kanye magigwa nitie. Gige mwapidho godo nyithindo. Giwacho ni nitie otenga mane stima omako. Then otenga no kaka stima ochwade kolwar piny to okelo mach e lum. Koro mane gima timore to kwaka e mach mineno ni. Fire engine mokwongo mana oro Mercedes Benz osenego pi orume yo dok refill, but mar ariyo nitiere Sinotrack bende nitie kacha. Koro wadwa kedo kode mo make sure ni wanego mach ni te. Ka wang'iyo mago matimre pe mag tuke oyudo ni joloch tuke lig maduong' mar hockey Butali Sugars ochako tuke mag Africa Club Championship gi loch bang' loyo tim mar Western Jaguars gonde 2-1 e alap Masik Union Grounds. Butali Sugar nochako tugo maliet bang' yudo gol mokwongo e dakika mar 1 kokalo kuom jatugo Moses Ademba. Calvin Somondi nomedo Butali Sugar gol mar 2 e dakika mar 36 kendo tieko period mar 3 ka gin mbele gonde 2-0. Jaguar nomedo gol mar yueyo pi wang' ko e dakika mar 85 kokalo jatugo Derek Wakwambubu. But more so it's more experience. We are playing with some very good teams from Egypt,
Zimbabwe, Nigeria,